kamano ne weche mbaka mosedhi mbele. To duol kendo ma Dr. Chris Oyuyayi ogolo ka akaw mondo mi amed megogi kopo ni ginyalo bedo kacha mondo ji nikech ing'eno timo summary moro kanyo bende mokonyo kuom gik mano ote mar Dr. Chris ote mar Dr. Chris Oyuyayi wayuda ne okete kachiel kato jopuonj nakoni gini wach mar yawo skul ka ok iketo jopuonj e center ka to onge gik gidhi timore nikech jopuonje manigi creativity ma gidhi konyowa godo mondo mwatim pi kato local leadership adwa ni mondo mi akwa ni sani thuolo ma wan godo ni leadership wa mantiere kor gwenge obed jodong mag gweng, assistant chiefs, the MCS, MPs, jowago duto tete gi riwre kanyakla mondo ging'i kaka konyo yawa nikech sani nitiere miere kata families miere ma sani nigi tabu mang'eny onego bed ni ng'iyo kaka konyogi ma kata kwaikore mar terogi e skul to wang'e ni kik watergi e skul kato gidhi bedo gi tabu mang'eny kato mogik kuom jopuonjre jopuonjre gi eki asewacho mar kaka form 4 madhi timo penj sani nyithindogo nigi tabu mang'eny johocho aina mar bon gini onego bed ni reach out mondo mi owuo kodgi but adieri jopuonjre gi sani yudo ka kata lepgi mag skul nyicha olal pi oywero bugegi koth oketho gik mang'eny onego wang'i kaka matin mwanyalo timo mondo mi gibed kar somo motegno to kik watergi e skul kato kiny wachako winjo ni moko osienyore kendo e cho moko timore kama moko pi ochako oyweyo ka gikalo daraja mago safety and security mag nyithindo gi en number 1 kichapani mano pend chik ma Kenya bende wacho agonero kamanenya Bwazoruku Morino Kal kachalo koda Kabona Venture adede ko thuolo matoko dwa kawuono sa osekalo dakika 50